kwadhigo mbaka mar ni koro pok ochwalo omenda, dibedo ni osechwalo omenda. Kata kamano nitiere ng'ur mosebedo. Tie skunde ma samoro chwalo nying nyithindo alufu ariyo ka nyithindo to nitie 1,000 kende. Nyiso ni nitiere kuonde moko ma jopuonj bende nitie kod nitie ng'ikruok e yor wach adieri. Ma keto picha mane e sekta mar somo gi sani. Ok apani en kaka iwacheno. Gima osebedo katimore e migewo mar somo ka ni nitiere gima iluongo ni Department mar Quality Assurance and Standards. Monego bed ni wuotho. Nitiere gima iluongo ni KEMIS. Ndalo moro chon iluongo ni EMIS. KEMIS en Central Management System mar rito data. Data mar the number mar nyithindo manie skul modonjo kawuono kendo en nyathi mane to en e klas mane. Koro ok ane kaka skul moro nyalo ndiko ni en gi nyithindo 2,000 to en gi 1,000. Ka dipo ni mano timore to nitiere ng'ikruok mowuok mapek e kind skul to gi ministry. Ka ok kamano nitiere gima iluongo ni collaboration kata conspiracy mondo gitim gima iluongo ni fraud, gi defeat system mar somo by entering wrong data mondo giyud go pesa. Maendi chala gi kaka ng'ato wacho ni nitiere gima iluongo ni ghost sikunde moko mag jochiende manitiere nyawawa manitiere e somo ka. Mano ok ayie kode. Nikech skul ka skul ka skul oseyaw maniga account ma pesa wuok madhiye to nyiso ni skulno nigi board of management. Skulno endo teacher service commission otere head teacher. Kendo skulno nigi jopuonj kendo namba mar nyithindo ng'e. To kamano timore to ngeche ni Department mar Education en kama onego bed ni nyocha kata nyoro ne Director mar Criminal Investigation osedhi mopenjo nang'o omiyo iwacho gini ni un gi nyithindo 2,000. To pare ni pok wawinjo ng'at mondhi mobedo charged e court ni en gi namba mang'eny. En ma un kaka jofwambo gi keyo un emowache ka. Waeto. To kendo kuwacho kaka wacheni to onego bed ni evidence no ubirogo wacho ni skul machalo kaka skul ma Kuppet en gi nyithindo 1,000 e record, to kwadhi kanyo to wayudo ka en nyithindo 200. Koro gima timore kaendi ni apara nitie siasa moro ma ok oriere miwacho about ghost school to gi ghost numbers. Nikech wan gi department monego bed ni deal gi mano. To mogik e wachno, ng'ama noloso gima iluongo ni KEMIS noloso gino mondo gino fail. Nikech wang'eyo nitiere skunde moko ma nyithindo nitiere 600 to nyithindo mobedo entered e KEMIS no gin nyithindo 300. To skul to nitiere nyithindo 600. Mangeche ni system no ok oyie ni mondo nyathi mongo birth certificate orwaki. To nyathino be nigi right mar somo. Koro magi gik matimore. Ma miyo ka koro head teacher mar skul kawo thuolo mondo chok pesa mondo support go education mar nyithindo modong'. Nikech system cha o reject nyithindo mondo donje system. Ng'ama noloso that system nolose gino ni mondo gino fail, ok ni mondo gino succeed. Koro mano ende pek mantie kanyo. Mwalimu seconds apar kendo wach mogik inyisa kane time waserumo. Awacho kama ni kaber to cabinet secretary mar education obed on top of things. Oor pesa ne skul e wang' sa kendo nyithindo mondo dhi. To jonyuol bende obed jok manyalo cooperate. Wanegotiate our ways. Wakawo chik wakete lwetwa ni dhi miel ne jopuonj e skul. Jopuonj ok dwar miel mar jonyuol. Mano kanyo mwalimu. Kelo misori nyakwara